Nyinga en Don Derrick Yongo, an jal monyuol Migori. Kan Mombasa ka, kiny kaka Valentines, wan wapango mondo wadhi e event. Nitiere event mar Mr. and Miss Valentine Coastal Region, manoriwo Mtwapa, Kilifi, Malindi, nyaka Kwale. Koro event no, I'm one of the event organizers. Koro plan mondo kiny wabed gi event manyangapo, ma nyiso era beyond borders. Theme mar event no en love and fashion beyond borders. Koro kiny odiochieng' mar era, waloso ne johera duto man Mombasa mondo warom kure Bamburi Park View Hotel kuma wan gi event mar Mr. and Miss Valentine Coastal Region. To ini wuon be in gi jahera ni to kiny ipango kode timang'o? Jahera gi sani ma ong'ere to onge. Ma Nyasaye osemiya moketna ayanga ni mamari to onge. Koro kiny nwarom gi jok masinguche kocha, to nwawuoya twak matin, to kaka Nyasaye opango e kaka ne wadhi kode. Ang'o wuon iparo ni onego timore kaka rawera e kindi gi jahera mari? Odiochieng' era ok nyis ni en mar johera moherore kende. En odiochieng' monego bed ni wanyiso era ne ji duto. Nikech bang' mano, wan ne waplan ni bang' kata odiochieng' makiny, onego bed ni wadhi orphanages, wadhi walimo jo street children, wang'iyo kata kaka gidhi mbele. Nikech nitiere street children kae ma kata sani kiny gikia ni odiochieng' mane. Koro kiny en odiochieng' maber monego bed ni wadhi irgi, wanyisogi ni en odiochieng' era, koro wakelo negi gik ma gionge go mondo gimbe giwinj ka gin kanyakla era ma wantiere. Kama. Oteni mogik kwatieko ka koro waikore ne odiochieng' johera? Adwaro oro ote kuom ji duto mantiere e Kenya. Awacho ni kiny odiochieng' era, wanyisuru era ok kende ne johera magwa, lakini nitiere jomoko mabe gimbe gigombo mondo ji ohergie. Nitiere joma oti ma owe dala, nitiere jok mantiere orphanage, nitiere street children, mago jogo duto monego bed ni wanyiso era kanyakla. Kata kamano, era wanyalo nyiso kata kanisa. Nyinga en Sherila Kakauma. Odiochieng' mar era ma kiny apangora ni an gi event mar Miss Valentine Coastal Region. Koro kiny godiochieng' watimo final touches mag the event. Ang'o gini ma udwa timo e event ma kama? Event mar Miss Valentine Coastal Region en contest ma jo coast ma yare Kilifi, Mombasa, wabiro dichiel ka wa contest mondo wa crown Miss mar Valentines, Miss mar era. Nyisane ni to in bende in gi jahera ni to kiny ipango kode nade ka entiere? An kaka an jahera na mokwongo gin jonyuolna. Koro kiny aseketo negi parcel madhi chopo negi. To an personally ahero hera. Koro kiny ka wasea kanisa, wan gi friends wa matin waloso group ma wadhi limo godo ji. At least iwuothe street, inyiso ji ni era en ang'o. An kaka opuonja gi jonyuolna kadongo, jahera ni en ng'at mang'iyo ni idhi maber e ngima. To wan kaka youth nyading'eny wa miss quote wachni ni era en ang'o. I believe ni johera gin jok monego bed ni gisebede keny. Koro an kaka nyathi ma ja youth, aonge jahera podi. But johera na mokwongo gin jonyuolna gi jok ma feel ni there is need mondo nyisgi hera. Daher nyiso rowere man around Mombasa ni kiny wan gi event maduong' mar Mr. and Miss Valentine Coastal Region. Kinyalo chopo Bamburi Park View, wachopuru mondo wanyal nyiso era e yo mopogore, ka wang'iyo wabedo gi entertainment mar modeling, dancers. Ne jo Kenya duto, wameduru nyiso hera kumoro amora mwadhiye, nikech ok inyal ng'eyo ni ng'ani odong' gi dakika dito hera matin gimidhi nyise kata kimiya kata inyiewne mana chiemo, mano hera. Koro wanyisuru hera kumoro amora mwadhiye. Kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana moko kuom rowere mantiere e kaunti ni ma Mombasa, katemo mana nyisowa chenro ma gin godo odiochieng' makiny magikone gidwa yango godo odiochieng' johera e piny mangima. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.